operate. Okay. I don't know, donja ni weche mag siasa ka endi koro. Kenya chomo kanye kisiasa kineno? Ing'eyo ni ne wayudo gimiluongo ni multi-party democracy, not single-party democracy. Ndalo mane wan gi single-party democracy cha, ne en tich matek sana, niwach inyalo nwang'o ni ka chairman mar party maseche moko, not chairman, patron mar party mane en president, koko yie, to kinyalo yudo. So, inwang'o ka bedo gi multi-party democracy okonyo quite a lot. But okine ka ng'eny jotelo obedo, jo mang'eny obedo tribal, e yo magitime gikgi. So, gimatimore en ni siasa marwa pod tin. En siasa ma Korea ka bedo developed. And therefore, kaka time medo dhi, kaka ji medo discuss siasa, kaka institutions medo develop, then wabro bedo gi siasa maber. To bineno ka chama ila mag Safina gi party gi makuro Willis Tire ka endi Willis Tire jalub jatend Safina party kuro donje studio ka. Yes. Bineno ka gidhi kelo pogruok moro amora higa mar 2027 ka koso jo opposition gi te pod idhi mana yombi gi jatend piny Kenya. Wach mar yombo kinyal wacho ni ng'ane dhi yombo. Kata ng'ane ok dhi yombi. Niwach yombo mar ng'ato bro luwre gi manifesto mari kaki wuoyo gi jopiny. To bende gi systems moketi mag elections. Niwach ka systems pod ok gin intact, to many a times ibo nwang'o ka the system bro favor party mane power. Iwinja. Omiyo ibo nwang'o ni every day people are agitating ni mondo gibed gi proper system so that kata mana in kidhi chung thuru nyakach ti chung gi incumbent ti onge pesa idhi adhiya ni ng'ama handsome mong'e wuoyo ma wuoyo maber ma miyo ji wach iwinjo to chances ni ng'ama nigi pesa jok moko marego kiful thuru ka nyalo biro gi pesa mami jopiny and jopiny bende an asechung jopiny be nya pidho gi wach to ng'at biro biro to gwana pana ng'ane kia osethagore kia ng'ane nachung gi Mheshimiwa Orengo as governor tiluongi gi chama tikoni ni ng'eyo ni Orengo ni osethagore ahinya osegore ne piny wawene a lot of small issues. Omiyo politics ma wapoko chopo a level moro ma inyalo bedo ni inyalo count 100% on manifesto mari but your organization is very important because kwalo kura masani be tek nwach kuri kwano i polling station gima nyalo miyo triva oyombi ni ng'ato nyalo okwalo kuchi en kionge gi capacity to protect kura ni e polling station. Idwaro ni every polling center and every polling station at the center in gi ng'ama ng'iyo mae gima trivo yudo, mae gima opponent oyudo. Sama ja IBC cha stream results to be make sure ni gimo stream no is the correct information. And for mari C34 cha bendi make sure no bedo signed ma in gi copy. Ibo nwang'o ni ng'ato complain no kwale, complain no kwali. To ka koro page C34 mari mowuok e station no onge. Omiyo kata ng'ato kwali, ionge evidence. Minyalo wacho ni ng'ato timinadi okwali. Omiyo nitie so many factors. Omiyo kata mana Safina gini, they are important because siasa ka kowawe ni ng'ata chiel ema tawala. To some of these benefits mineno mwasebedogo gi ok nya beti. Ok bi bedi. And kwa weni ng'ato ok nyal nyisi ni ka itimo makosa. So maga some of the advantages mwasebedogo and a lot has been achieved. Nyaka ne wabed gi multi-party democracy. Okay. Willis,